Kisumu manongire Anyang' Nyong'o. Chenro no duto mar ogai mar doho e kaunti ma Kisumu wabobedo kawaluonu achiel kachiel kendo odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano, Nyakwara Mugia Jwang', wach machielo mabende waluonu, odiochieng' ma kawuono mano riwruok makedo ne ratiro mar oganda mano mar Amnesty International, odiochieng' ma kawuono gibro bedo ka gitwak kod jofwambo mano kotudore kod kaka ratiro mano mar Jo-Kenya matiyo e pinje maoko kinde mathoth irocho. Manen kotudore kod nonro margi mane gigolo kata report margi mane gigolo ma ondik kanyo kod dho ngere ni locked in left out. E report makamano nitiere kaka ne giyango mago kwan mag joma mine mane tiyo e pinyno mar Saudi Arabia, kama joma mine makamago mathoth ne gin joma mine mawuok e pacho kae ka gidhi manyo ngima makare kata gidhi manyo yor yuto makare pinje maoko. Ka joma mine makamagi nodhi e pinyno mar Saudi Arabia, kata kamano ne gikale sanda ma ok ni kare kaluwore ni chocho ratiro margi e yore mopogore opogore ma ok ni kare. Mane momiyo odiochieng' ma kawuono gibro bedo ka giloso kod ute fwambo mano kotudore kod wechego mag nyiso ng'ato mar mondo mi oti e yor achune, mano miluongo kanyo kod dho ngere ni forced labor. Wechego mag akweda kaluwore kod kama ng'ato wuoke, mano miluongo kanyo kod dho ngere ni racism, kaachiel kod wechego mag human trafficking ma joma mine mawuok e pacho kae mosebedo ka tiyo e pinyno mar Saudi Arabia osebedo ka kale. Ka bende chenro makamano moko kuom jogo mabro bedo ka loso e kinde ma Amnesty International bro bedo ka twak kod jofwambo oriwo kanyo Irungu Hongton mano ma en director mar Amnesty International Kenya. Wanted kanyo kod Paul Adhoch ma en ochung'ne kanyo director mar Trace Kenya, kaachiel kod Zaina Kombo ma ochung'ne wechego mag bedo kod kit chwech maromre kata equality, kaachiel kod anti discrimination campaign manager mano mar Amnesty International. Chenro makamano timore mano e magawa moro mayudore Mombasa odiochieng' ma kawuono mar mondo mi giyangnwa kaka ginyalo medo kedo ne ratiro ahinya to mag wakeini kata mag joma mine mawuok e pacho kae ka koro gidhi tiyo e pinje maoko. Wach machielo